luwore gi ng'ato ka ng'ato nitie gima biro mi iyud rem. Because an koka Eunice kadonje e pi swimming pool, to mano wacho ni kadonje swimming pool less than 5 minutes to kamano crisis biro quick fast. Koro nyaka ang'i okibudhe pi. Okanyal kata donje pi Nairobi ka. Mana Mombasa ema nyalo donje pi. Kata Kisumu koka lietno. Pi ng'ich. Koro nyaka ng'i emomiyo wamodho ga pi. Ing'iyo ni ka iya owang' matin. Dong nyalo kelo crisis. Koro awera gi ich wang'. Koro ich wang' inyalo wang' lakini matin tu. Lakini kikikete mang'eny. Nikech kiketo kendo mang'eny idonje crisis. Kendo ke imor ahinya. Bendi donje crisis. Manyiso ni jatuo kata jarit owinjo bed ni nono mondo ofwenya ni to gin gik mage makelo crisis. Kata ka nikech chon ing'eni chon kata ka wuon gi minu dhaw ka gidhaw e mbele ni in koka nyathi mi stress to siku sel ok dwa stress to ringo ok dwa stress